e county ma Kisumu kono. Antiere kod ote mar Fredrick Osuru, adwa ni duok penjo ni wakili Mila ka achiel kod wach ni mogik. Wacho ka ino ya Joyce Mos na jotelo e studio yiero ma otimore e piny Tanzania ka opposition leaders to dinnegi e jela to moko otamgi e ratechgi mar laro koma. Mano e ranyisi mar dictatorship. Piny jotelo e studio ka nitiere cheka mar riwruoge mar Afrika nyalo kaone Alfred Osuru and Dandora Face to ka achiel kod wach ni mogik. Yes. Erokamano Joyce. Koro piny ka piny nigi chikne mar timo ko ombulu, mar go ombulu. Koro nyaka luma na chik ma Tanzania. Ema nya konyo piny wach matimre Tanzania no. Koro onge chik mar piny ma oko nya biro e piny moro to chenjo ombulu. Onge. Koro gima adiera en ni jo Tanzania wuon ema chikgi mar ombulu nyaka tigo e wachni. Wachni mogik otudore kod weche matimore e Kenya ka. Yes, wachni mogik en ni Kenya kae weche tek. Siasa osechakore 2027 biro. Koro gima nya kwayo ni ya jomine no go siasa sanigi. Mirengo ke opposition, Kalonzo ngawa joka te gin mana same gi sirikal maka jo kano. Koro kwa jo Kenya ni ya sani nyaka ji embrace change. To change in Roots Party. Kora kwa jo Kenya mondo donje Roots Party mondo wabed gi paro mopogore. Nikech paro mano wi wasebet go gigi to poko konyowa. Ubo bedo kuchungo jalar Compton piny 2027? Yes, wachungo George Chiri Wajakoya, professor kaka president. Kendo de chungo kombe te e Kenya kae. Erokamano ahinya. Engineer wachni mogik ka watieko. Wachna mogik Joyce Andagor wuoyo go gandawa. Ni sa osechopo manyaka koro wame jotelo thuolo ma valu ngimawa. Wasebedo kwa miyo jotelo chance jomo chayowa, mok dwa winjowa, mok dwa implement